Duond bura mar ODM ochiwo ler ni en duond bura ma ochung' ne ratiro mar oganda kendo ginyal riwo lwedo timbe lweny kod tulo e pacho ka ma kaluwore gi tulo manchano muoch e limbe mar Linda Mwananchi Homa Bay. Ma en kokalo kuom oboke mane ogol gi jagoro mar duond bura mar ODM Catherine Omanyo ka jaod bura ma Kisumu West Rozza Buyu lero ni ji duto ni kod ratiro mar bago romo kamoro amora e pacho ka bende oyango ni kata mana moko kuom jotend kweth mar Linda Mwananchi bende pod jo-ODM. Lydia Okeyo nigi ler mathoth e wachni. Duond bura mar ODM okwedo monj tulo kod nek mane otimore e kaunti ma Homa Bay e kinde limbe mar kweth mar Linda Mwananchi ka koro gidwaro mondo migawo mar arita otim nonro ma onge dewo wang' kendo okaw okang' mar chik ne ng'ata ma oyude gi ketho mar siao lwenyno ka ok odewo duond bura ma owuokie kata kom mar telo ma entiere. Kokalo oboke ma ogol gi jagoro ma duond bura no Catherine Omanyo, ODM oyango ni en duond bura mane onyuol kokalo kuom midhiero mathoth ka dwaro margi ne en mano mar kedo ne oganda kendo mano ema pod gichung'ne. ODM oyango ni ok ginyal siro kit lweny moro amora kendo ok ginyal siro tulo e yo moro amora ka giwacho ne jakenya ka jakenya ni kod ratiro mar timo romo kamoro amora e pacho ka bende giwacho ni ok gibi yie ne ng'ata ti kod nying duond burano mar siao tulo. Gioro ote mar kuyo ne familia mano wito jogegi e kinde mag tulo no kendo kwa chang mapiyo ne jogo mano yudo hinyruok magiyango ni moko ne obet gi ojalo, moko ne ochuo gi pala, moko ni kod dhonde mag magina, moko ne otong' lith lwetegi oko ka moko bende tiendegi ne otur. E wachno, jagoro mar weche siasa e ODM ma bende en jaod bura ma Kisumu West Rozza Buyu oyango ni ODM en duond bura ma oketo demokrasia mbele kendo oganda duto ni kod ratiro mar goyo siasa e konde duto ma pacho ka. Honorable Orengo, Honorable Babu, Honorable Sifuna, currently as it is, those are members of ODM. And I would also like to state that in its existence for the last 20 years, ODM has stood firm in its fight for democracy. ODM has stood firm in its fight against violence. ODM has stood firm in its fight to ensure that Kenyans are free to move anywhere and to campaign anywhere. Even in this coming year of electioneering, ODM still upholds those virtues, and ODM states and will stick to ensuring that every Kenyan can go anywhere and can campaign anywhere so long as they do it peacefully. We will also ensure that we stick to those rules. My friend, I can assure you, as Dr. Lillian Gogo, I'm a friend of Ruto, and you know I call him William. And William is going to be re-elected. Whether you harass Wanga, whether you harass Kaluma, whether you harass Homa Bay people, I can give you my word that Homa Bay, Kisumu, Siaya. How come Orengo has not taken Linda? Is Linda what now? Okay, whoever they are lindering, how come Orengo has not taken this Linda thing to his home county where he is the CEO? Gikwajo siasa mondo nyakue kendo tegre gi weche ma iwacho manyalo kelo tulo e pacho ka ahinya tekinde ne ma piny Kenya ochomo yiero maduong' 2027. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.